Komachielo bende chenro mag wuoth kod ohala nong'ikore e boma ma Migori ka jodak makanyo norakore kod obila ka gidwaro mondo omi owegi thuolo mar hingo odiechieng' mar Sabasaba. Yore nodin kendo johala mathoth bende ne olewo yawo kuondegi mag uso kane giluoro tulo ma thoro timore e kinde mag ng'anyo kendo miyo gilal mag mwandugi. Kuom thuolo malach okinyi ma kawuono, bomano nodong' nono kobila ne dhi nyime gi rido arita mar kedo gi joma ne chano ng'anyo e bomano. Kawuni we gari. Obila